Kapodon mane kaunti ni ma Kisumu ne utetwech gogo mag nyithindo kata kanyo endo mabende giloko e paro e pacho kaendi koro jiwi mara mondo ne kaka nyalo bedo makare e chendo mabende piny owacho biro godo mar neno ni koro ngima nyithindo kaachiel koda ute makamago eko bedo makare ka gitwak e kaunti ni ma Kisumu ka otelnegi koda jatend migawo manindo mochung' ne chwech mopogore opogore Mikae Hana Wendot kaachiel koda jagoro mochung' ne nyithindo manindo Mikae Karen Agengo gisingo kanyendo mar neno ni koro ber kuonde eko mag rito nyithindo ka giloko paro kuma bende oyango ni nyithindo moselornegi kata oloko pachgi kuom thuolo mar dweche 6 nyaka koro we thuolo mar mondo mi odog pacho kamago eko mabende pod odong' kuonde makamago nyaka ne yudo chiemo makare kaachiel bende koda chendo mag somo. A lot of challenges which are here, which are going to be addressed from the policy level. Like for example, these children, they are brought here and they are not able to go to school. And so their cases delay. They are supposed to be here for a maximum of 6 months, but we are told there are those who have been here even for over 2 years. Some are not even from Kenya. Some are from the neighboring countries, from Uganda, and their cases have been terminated or they have been concluded, and apparently they need to be taken back to their country, and we require money to be able to take them back. And that is one of the asks that we have gotten from this school. The other ask that we have gotten is that these children are not supposed to be taken they are not supposed to be uncuffed. So they are supposed to be taken to court when they are not uncuffed. Therefore, we need a vehicle so that it is easier for the officers who are here to escort them to court. They are also understaffed. These are children like all the other children. They need to be taken care of. Like while they're in the dormitory, there needs to be somebody to stay right there. So one of the issues that has come out very clearly is that we need to look at the staffing. Institution ma old. Kendo members of parliament omiyowa support ni mondo wadhi mbele kaka nyocha wasekwayogi e budget giseyie ni gidhi ng'iyo mbele kacha mondo gimiwa pesa mondo walosgo infrastructure mar institutions gi.